iwi ka Bernard wacho ni kuo mantiere nikech kane wakao Eurobond mokwongo yes nobiro pesa mang'eny adieri to thoth pesa no baro mana thoth ne noko tiyo tich mane winjo ti emomiyo pod wan gi gowi nyaka sani ok en gowi ma kata ne sirikal ni emokao en gowi ma sirikal manyokalo no okao to thoth jok mane okawe go mane obaro kod pes mamoko go okane ka ose maki kata tergi kata mana jela to be poko lui pesa no malongo mo ang'e ni to dhi kanye now kibiro sani manyiso ni mane kuma wach tek na gi Jakenya nikech jok makalo pesa gi thoth gi na Jokenya ok ni thoth gi be gina Jokenya moloyo to matie sirikal kibiro en number pay bill mar are yes lony maro mar computer inyalo wacho ni en a single source of failure ni en kamoro achiel ma ka ng'ikruok obede to nyalo kelo tabu moloyo to kanye maparo ni bende berne nitiere berne en ni thoth pesa manyo donjo kuom migepe mag sirikal iyudo ka pesa no ibarogo odonje parastatal makama kose donjo kanyo gin gitiatia kode kaka gidwaro ma ok wang'e ni to pesa di modonjo in ibro ng'e nade ni pay bill mar parastatal makama orwako pesa makama kata pesa moro mane donjo mane kata idhi kawo kipande tichulo pesa gi pay bill ok inyal ng'eyo ni pesa no dhi kanye miyo keto line ni mondo mi wachul gari are bro kelo nwa yot nikech kose dhi kacha to ng'eyo ni pesa ni ne donje kod mar kambi makama no dhi timo gima kama to magi motimang'o gimo chokene mondo mi wachok pes duto kaete kora ka otimang'o nikech kambi biro gi budget ne department ka department e sirikal biro gi budget ne biro ni one igani magi gik modwa timo to mai pesa modwa timo modwa tiyo koro thothne magi choko gi ma ok donji e aguch sirikal gin gidhiga kanyo mane momiyo ka wanyalo keto ni pesa no biro kamoro achiel kata bedo ni en gima riski nikech ka en gima riski kamano biro chuno ni koro waket migepe malo mag rito ni gino ok nyal timang'o ok nyal gore piny nikech waduto Kenya ka sani watiyo gi M-Pesa sani M-Pesa koling kata mana dakika achiel kata mana dakika 10 to uchumi mar Kenya ohinyore mane momiyo neno kata ka jo Safaricom kod sirikal bende korka weche mag arita kwe mag security ng'eyo gino ma ok en ni owene mana Safaricom kende mang'eyo waduto jok matiye weche mag cyber security ng'eyo tue mondo wa make sure ni gini ok odhi piny kata dakika di kech samoro ng'ato dwa chulo kode pesa mar hospital entiere hospital odwa ng'iewo godo yath to gini to pod ni piny koro kata beda ni en singles ni en kamoro achiel manyalo kelo ng'ikruok ne makoro nyaka waket chenro motegno kabisa mar neno ni ng'ikruok no kotimang'o Dr. Matunga wacho ni